en ni kamoro do bed reform. Nitie gimoko mokel kaka reform e VAT. VAT okel gimoro ni VAT auto population. Tieni kadhi e supermarket ma ng'iepo tawacho ni miya ETR. To ETR momiya ni kachiwo pin na to sama supermarket chiwo report to nyiso KRA. Sama chiwo report kaka johala bo nyiso KRA. En mana ni nitiere seche moko ma inyayudo ni kamoro nitiere ng'ikruok mobiro go. Onyalo bedo ni en paro maber to obiro gi mzigo mapek. Nikech nitiere jomoko mong'iyo ng'iepo ga to VAT no be ok ochune ga. To nikech VAT auto population ni kawo VAT ni kod ochuni kod ok ochuni, koro yudo ka omenyo nyaka gik moko mane sirkal kamoro ne yuda nikech VAT nigi konde ariyo. Nitiere output tiende ni mawuok gi input madonjo. Input oyieni ni inyalo duoko. Ranyisi en ni kaka ka in e kambi machalo kaka Ramogi ka. Sama iolo mafuta e gari mar tich to petrol omiyi receipt. Receipt no VAT mano charge mar 16% cha ok en nengo mar ohandi. En pesa ma sirkal duoko ni sama ichiwo return mar VAT cha. Omiyo gimokel mar VAT auto population emanya bed no ketho wach. Nitiere kama oloso, nitie kama oketho. To nitie joma paro ni samoro ohala marach. Emomiyo koro gik moko jomoko loro kembe, lwasi mar ohala osebedo marach. Emomiyo kata KRA ok nyal choko usuru kaka onego bed ni gichoko. Nikech nonro nyisa adier mana kaka iwachono ni dweche 9 mokalo mae choko marachie malich higni 10 mosebedo kwa choko usuru pacho ka. Mana adier en mani gima pok oyangore maler. En ni dongruok mar uchumi marwa pod enena kuma ne walieke 4 point plus mohawa beach cha. Ok odok piny ahinya. To ji to loro kembe. Kata imbi seneno ka ji ndiko ni wadhi riembo. Nitiere kembe miloro to nitiere bende miyawo. Adieri makende en mani seche moko nitie moko mokwang'i. Ka nyisi ranyisi ni kawuono chien ka Kenya nitie onge e map mar pinje ma nigi avocado mang'eny madhi oko. Sani wan e top 5 e piny mangima. Mago timore me kinde ka. Kendo jo ohala nitie ma benefit. Nitiere geche ma oko. Kidhi ka KRA pinjo jo customs. Almost 20%, atamalo 20 mag geche madonjo pacho ka omedore. Niso nitie joma ohandi. Nitiere joma ohandi gidhi maber. To nitiere joma ohandi kamoro ok dhi maber. Na wacho ni GDP cha seche moko itemi yare. Nto ng'age ni mowinjo berne. Iyudo ka atamalo mang'eny odhi ne weg bank. Atamalo moro odhi ne weg gine. To kidhi e kamiawe kambi ka manufacturing to kamoro moko kama entien kata ok omedore matin. So nitie sectors manyalo bedo ni oyudo fuongruok to nitiere moyudo pek. Machielo manyalo miyo pesa bedo matin e uchumi mondo mi winj ka jiwacho ni ok wane kata kaka ohala chalo. Eni ushuru mano okel mar shacha gi housing levy nitiere kaka no oduongo payslip matin. Ahinya ne jogo ma yuto